Tieno na nyona tuma na paro nyaro mara nyathi mageno. Ladies and gentlemen, are you ready? Hera magoangla. Yo hera magajawa. Jaber machon hitmaker onyi mzazi oduogo kendo iluongo ni achiel moro. Onyi mzazi ogolo pada achiel maliet Ionge buta Tone na kosa ngo ya yuoro tieno. Tong mochuoyo rabolo ema wuok kaleny. Wang ni ngano endo momielo nyi ema wuok kong'eyo mito nyi. Nyaluo audio release temore chieng' tich adek tarik 12 dwe mar 10 higa ni endi 2022. Nyadundo nyajoluo to nangisano ya Nimiyo paro lal kionge buta. Ma en thum moko yudi kimesomba to thum ni omiel morumo kapok ikendo to hin kata chief magwengu ok bi dwari nyaka chieng'. Ringe YouTube channel Onyi Mzazi mondi yud thum ni achiel kachiel. Onge wendo Jabere nyajo nagi biko ni chunya. Fred Wood Obondo would sagwa bon. Kanyo chabiro soba na yudi onge wendo. Mae miwinjo ni nyako yene ng'awuoyi to kia gimoting'e long. Nyaluo Malaki oba chor monare. Ismuzi tabiene noko neniwe. Jabere nyajoluo biresi chunya. Nyadundo nyajoluo to nangisano ya Nimiyo paro lal kionge buta.